En nyasi mogundho mar Ramogi TV osebedo gi johera mage pacho ka mar hingo higni 2 e yamo. Pod en mor ne jota chenro mag Ramogi TV kaluwore gi chiwruok mar joneno mar siro dongruok mar wang' jowini to kod dongruok mar giwegi. Jodolo bende ok odong' chien e keto Ramogi TV e lamo mana kaka jafwambo mar Millicent Adhiambo paronwa kaka lamo nyobagi e kanisa mar St. Michael's and All Angels ECK mantiere Bondo e kaunti ma Siaya. Nyasi no mar ndalo adek maringo higni 2 mar Ramogi TV nyaka ne chake. Ochopo e giko mare kod alam mar goyo erokamano mane otimore achiel kachiel e kanisa mar St. Michael and All Angels ECK mayudore Bondo sub-county e Siaya. Wende pako Injili mocho chieng. Alwogi ruoth mondirom kod ngimagi wa mondo nyinge yud pak kod loch kod entineneni nikech wakwayo magi kuom yie happy e nying Yesu Kristo ruodhwa. Duto ne odhi nyime kendo weyo ka oganda omer kod wach gi hera mar Nyasaye. Chunywa dendi kendo chunywa paki nikech in Nyasaye maber. Jodolo mar kanisa no ne opoyo ahinya okang' mane okaw kod Ramogi TV mariwore kod gi alam maduoko erokamano e yor lamo ne Ramogi TV kod oganda mane oyuoro kar romgi. One Jehova Nyasaye nagoni erokamano. Citizen wagon erokamano jo Ramogi. Gone Nyasaye erokamano mosewiti higa ni te. Kitiye babno kendo kitiyo gi jo Ramogi. Goni ruoth kata higa mabiro kendi chaki maka. Bang' yalo, jolendo ne omigweth makende kod mo mogwedhi mar yie maong'ere kaka anointed oil. Anointing the name of the anointed one. Jo kanisa bende notiyo kod thuolono mar miyo Ramogi TV poch gi pak kod kek mane giloso ne puoyo chenro mar injili kalo mane oriwore kodgi e nyasino maduoko erokamano. Praise and worship. Kotele kod jolendo mag Ramogi TV mateo chenro mar injili kalo pako gi lamo motwere no kaw kore nyaka sa 7 mar odiochieng' kaka yorno mar dhialo odiochieng' mogik mar nyasi mar ingo higni 2 mar Ramogi e yo makende kod wach Nyasaye. On their behalf, I anoint you in the name of the anointed one. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Bondo, Siaya County.